Minister mar Agriculture nobiro nyaka Ndoro duto irrigation scheme ma Ndoro kuduto mokelo fertilizers mokelo mbegu maber ma michele mano wapuro michele ma michele chiek ansa kalore gi lweny manotimore diere mane weche mag yiero aber ka sani kaka rais ni kuno no kwa joluo ng'uono ong'is joluo ni na lweny otimore yiero no oserumo lweny no otimore okwage ng'uono kata bende polise no onego joma mang'eny to aber kowo bade piny mondo mi onyiswa ni joluo gigi notimore yiero no oserumo lweny no osetimore akwago ng'uono joma nonegi biro yudo haki gi mondo mi jochuro manigi chuny lit kode chunygi orum mondo obed kode gi kwe. Limbe mane rais otimo e Nyanza mangima wagin dhi kelo maendeleo kendo dhi konyowa to gima duong' ni wasebedo gi shida e boda ma Kisumu ma Moroni to gi Jonandi. Koro wakwa rais ni koyie to omedwa security nikech wayudo ka ji hinyore moko moromo to kata kamano oteme omiwa security odhi konyowa to wageni